Juogo kuom oganda ma pacho ka. Bedo paro ni en kawuono chieng' tarik 15 nyakor Mgajwang'. Chieng' tarik 15 mano mar dwe ka dwe, duol mar EPRA bende jachiw nengo manyien mago mag modhi. Aneno ka EPRA nosechiwo nengo ma kamano, aneno ka petrol odok piny gi siling 1.95. Diesel odok piny gi siling 2.20. Wacho ni nengo ma bende biro bedo ka ringo chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 14 mano mar dwe mar abich. Wakil. Kachako gi duoko mar nengo fuel piny, konyo saidi nikech ing'e ni fuel en gima otenore gi bech gik mang'eny ma watiyogo. Otenore gi transport, otenore gi kata gima Chalo wachamo. gima otenore gi uchumi ma pacho ka. Otenore gi uchumi kabisa. To kata kwa duogo e wach tax maneno kitemo wachono, wach tax en gima ahero ga ng'iye sana nikech Kenya en piny ma ok wanyal yudo pesa te ma wadwaro gi development te ma wadwaro timo. Manyiso ni nyaka either wagole koa kuom tax kata wadhi oko kucha wadhi wakwaye. To king'iyo samo utemo ng'awo tax matin to ji ywak. Samo itemo ringo oko kucha be dhi kawo pesa moro matin to ji ywak. Koro akiaga ni seche moko ji dwaro nang'o. Lakini weche tax gi onego bed be ni ji wabedo gi gimiluongo ni public participation ma ji iketo ng'eyo niya ni tax ma kamae gimomiyo ikete en kama ok ni ikuong ikete eka inyiso ji. Onego bed ni inyiso ji mokwongo eka iduogo ikete kaeto itene gi development ma ji be neno. To gima osebedo kohinyowa ahinya en ni ok wasebedo ka wabedo gi gimiluongo ni public participation. Manyiso ni gini ikete eka inyisa. Akia gimomiyo ikete, gima temo ng'iyo en mana ni kikete tidhi ng'ad pesana. Lakini ok atem ng'iye ni kakete to nitiere gowi mok wadhi kawo oko kucha nikech gowi is very expensive kwa compare gi tax ming'ado ni. Bende kaluwore koda chal mar uchumi.